Akawo wach mogik bende kawuok kuom daktari. Kirange achiel kachiel e gigi duto kama warange. Wasoro kanyo ni oganda onego bed ni komo koth ero chwe gigi duto. Pesa obed e ofuk japiny kaluwore kod lwasi molos kod sirkal. Ma oganda moko iwuok iwinjo e kaunti ma Mombasa. Lwasi ponono kare kodgi emi ok giyud yuto. An adwa dok e nyawo mar jothurwa. Nyawo mar jothurwa bende momiyo pod wan chien. Asebedo privileged ka kafuyo e wi Nyanza kaneno kuonde ma puothe nitiere kata ka koro waweyo aweya komo mwadwa komo ira. Koro awacho wach pur, weche mag agriculture. Nikech mano to ok en lowo mwadhi golo kuom Ruto, ok en teko mwadhi golo kuom Dr. Raymond Omolo, ok en kodhi moro mwadhi golo kuom Raila dala ka. Ma koro Recho Omolo a Uyoma. Uyoma ka kidwa a Kisumu nyaka idwa Kisumu nyaka Luanda, puodho achiel minyalo yudo onge. To ka en puodho miyudo kata mana ndalo chwere, to en oduma moro mothirno mani piny cha ma kata diyo nyathi ok onyal diyo. To lowo to nitiere. Pi bende wan gang'o? Wantiere. An Mark Matunga a e chula mar Mfangano. Ma nam oluorowa kama. Nam oluorowa to e gweng'wa alot wang'iewo mana mbita. Alot mwang'iewo mbita a Kisii. To pi to nitiere ang'o? E tiende ka wa blame ang'o? Wa blame sirikal. Ni an gima sirikal osetimona to onge. Do wachie ni an gima sirikal osetimona onge, an alot napuro ka to alot alewogo. Nyawo mar thurwa bende nyaka waaye. Adwa goyi gi wach achiel king'iyo malong'o. Odhi chalo ngero. Mogo mane wating'o ne sufuria tinde wan godo. Te ei gwengewa ka te, wawach ni koro ji koro tedo kuon. Ka gitedo kuon ni, ipa ni kuonde gi te te gin kuonde mochiek. Gibiro chiek gi te. To tedo to mogo to in godo. Chuno ni nyaka wadogie e nyawo mar jothurwa ma gichiew gokinyi gidhi e Ramogi Baraza kar apiko kacha go mbaka okinyi nyaka odhiambo. Penj Mheshimiwa Alai, ok oyudwa e public participation nikech wadich, wamenyo. To jothurwa ok meny, puothe bende onge to pi to wantiere godo kanyo. Erokamano. Kata kwadwa komo, wakomie gi rieko. Erokamano Dr. Mark Matongo. Ok ang'e ni kare baraza mane koro gweng' Chiblo Ramogi Baraza. Awone mar ji ojai chakre Ramogi Baraza. Wan ka kiluonge. Nyaka warangi makare. Kendo wabiro lemo gi kata Ramogi odiochieng'. nyinge lach. Wamako piny. E gweng'wa. Erokamano. Sa 3 okinyi, sa 1 okinyi.